Kata machielo bende ni maromo grube apar kod ariyo mag mon liete e ward mano ma Kibiri ka chung od bura mano ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay koro ni oyudo sir maromo gana 360 mabiro jolo gi weche mago mag ohala kod chenro magi mapile ka pile. Komera makamani mano gol kod piny wacho mamalo e bwo duol mong'ere kaka Widow Empowerment Program mitimo kanyo kod jagoro migao mochweche mag arita Dr. Raymond Omolo koro wachni biro loko ngima oganda mabura e gwenge eko. Magi biro bende kano tele kanyo kod jakom margi Valerie Atieno. Giwacho ni omenda go dhi konyogi e medo yuto magi e weche mag ohala to kod konyogi e weche mago mag puonjo nyithindegi ma bende koro osedong' bang' wuonegi ne wito ngimagi. E seche go bende ne giwacho ni omenda go bende dhi konyogi nyaka weche mago mag pur ma bende biro loko ngimagi. Biro ni chenro go mag pur kod mamoko ma gitimo e mosebiro ka koro konyogi kuom kinde ka kinde. Ne giwuoyo kama. Ginyinga iluonga Valerie Atieno, Nyamigori chi Kibiri Ward. An kaka jakom mar Widows within Kibiri Ward. Pesa ncho miwa mokalo juma mokalo grupi 10 mancho kawo siling 150 ka grup ncho yuda 50. Nyocha gitimo go dongruok mopogore opogore kendo tija en ringo e groups gi kang'iyo ka bende ne gitiyo gi pesa gi e yo makare. Naneno ka gitiyo go maber mana duoko wach chien mano chako go simu mochako med grube mamoko manodong. Groups manodong gi omi siling 33 kuom grupi 12 magiro total amount of 360,000. En tija mondo wuothe groups gi kang'iyo ka be gitiyo kod pesa gi e yo makare. To be nyithindgi dhi sikul to Widows odago ngima mane omiya mor gi tim mar PS. Wan mond liete an chwara no 2009 onge ng'ama nong'eyo wan mond liete piny ni ne Kenyatta wan go kia ng'ane kia jang'wen to kawuono kane Ruto donjo Arab ong'eyo mond liete ni nitie. Ngani Grace Akinyo Chieng ae group mar mond liete mar group wa kanyo pesa mwayudo waole twaduoke twa support go nyithinde school fee to kogik the end of the year to pesa no watime share out. Agoero kamane president marwa Ruto tutam pok anno gima chal kama e thura ka riyo moro ka moro 33 mondo gidhi konyo. Nitie jo grube mag jopur, nitie ma jo ohala mawaro kothe to uso gi sani kama wuok grube 12 ma Kibiri Ward nigi gima gidhi timo gi 33 moyuorgi go koa from national government through Raymond Omolo. Machielo juma mokalo bende the same nosetimne grube 10 nomiya 50 kendo jokome mag grube 10 go nika magitemo magipimo ne sirikal dongruok magisetimo through kony manokonygo. Kendo wasebedo gi sirikande mang'eny donge kamano to onge sirikal mose jali weche mon liete kaka mar William Samoei Ruto.